Riwruog gavanas golo ywak ewi deko mar piny owacho chwalo omenda ne kauntis kagiwacho ni nyaka sani pok ochwalo omenda chakre dwe mar 12 higa mokalo nyaka sani. E oboke mondik kod jakom riwruog gavanas Guru, giwacho ni nyaka sani kwan maromo bilion 92.5 pok ochwal ne kauntis. Ma oting'o bilion 29.6 ne kauntis duto ma dwe mar 12 higa mokalo, bilion 31.45 ne kauntis duto ma dwe mokwongo higani kanyakla kod bilion 31.45 ne kauntis duto mag dwe mar 2 higani. Omedo ni deko ni dhi ataro mar pend chik mano namba 219 mar katiba kod kar chik namba 17 mano mar Public Finance Management Act 2012 madwaro omenda mondo chwale sama kare ne kauntis. Gimedo ni deko ni hinyo chenro ma kauntis moting'o chulo jotije, jochiw mwandu kod chwalo chenro ne jopiny. Gikwayo mondo piny owacho koro chwalo omenda go mapiyo piyo ne kauntis duto mondo giyud kaka gitimo tijegi kokale budget mar hik omenda 2022-2023.